Jatelo temo loso nyinge kaka okil wacho ni. Okil ing'en jasafina. Ng'en ng'ato kosebet e opposition or prepare to take over government. Nitie gimowacho ka owuoye gimoro ka ni social health insurance fund. Ing'en okil in ka ng'ama okil idwa ni sami ing'en muda in muda lekwa. Alego en piny malich. Piny jokaraga. Mane kama ni ipidhe yowuoyi. Gimon. Kane pod wan imbo. Omiyo jalego in gi an. Mano malich matamre gi nono. Kata mana Raila maluo hero en mano kewa. Omiyo kwa bet ka wadwaro ni wawacho gik moko motegno man gadieri. Akwayo ni mondo inyis Jokenya ni mondo ji oringo dhi o register gibed gibed members mag social health insurance fund kata social health authority. Gimomiyo wadwaro ni mondo ji o register en ni sheria no osekalo. Omiyo koro waonge gi NHIF. Sani wan gi social health insurance fund. Sani ne ji milion 9 ogol e social health insurance national health insurance fund NHIF to ter e SHA social health authority. And inongo ka ji mano obedo moved gi ng'eny gi ok gidhi gi families gi. Idwaro ni mondo kisebedo moved or kata ki register tidhi nyaka gi family ni. Mbele ka ni idwaro ni mondo ibed gi kikonyuomi nyaka ibed gi marriage certificate nyaka ibed birth certificate to no duok piny matin ni kata chief nyalo ndiko ni barua ma ng'ato gi chiege dala mondo rwak e system no together. Ting'e ni ka ok ondiki kata ka ok ondikori i social health ok indiko family ni tindikori wuon kidhi ok inyal yudo chief. Omiyo okil daher ni mondo nyis jalego gi joluote ni onge gima nyalo biro manyien manya bedo maber odiochieng' achiel but en ema koro wan kode. Omiyo wa encourage ji mondo ji obed registered. Ka ji obedo registered nyiso ni sama koro sirkal biro oro pesa e health centers kaluwore gi population of jomotimore nadi mondikore. Koro wa encourage jowa mondo dhi ondikgi. Mar ariyo, president nyaka los nyinge okil. Onge ng'ama nyalo bedo jatelo. Ma e tam mare mokwongo. Nyaka tem mondo los nyinge. Amor kiwacho ni nohol pesa mang'eny to gima pesa ni otimo onge. Wate wang'eyo ni wasebet ka sirkal thagore gi chulo gowi. Wik ka wik sirkal chulo karibu sirkal nyaka many karibu bilion 40 machulo gowi. Ing'eyo ni kata mana gowi mane maduong' mar bilion 2 manyocha sirkal ochulo. En gowi ma jomoko be wacho kata ni gima ne pesa no timo gi kia. Auditor General nowacho mano. To waduto at the end of the day wan Jokenya. Okoripo waketh pinywa. Nwach walarore. Ka ng'ato oseyier office to wamiye nafas to tiyo to tieko tam mare. Gimoro be no encourage Jokenya ni joka ombulu. Jok makoro wangre ni Gen Z matindo gi ka ombulu. To gibe ka gibiro gibed kaka wan. Wach wan gi okil wan jo kabila. Inongo kwago kura to agombo na kura ne kabila. Mawano gima pok olokore ukabila ni. Pok olokore ibe ing'e ma. Pod en kaka ne. Magada wach mar Gen Z mowuok sani mane giwacho ni gin kabila gi kia. Ne nitie miluongo ni common enemy. But ka kuri tero ji no Jokenya podi no dhi ogo kura. To ji biro mnago. Mano miyo nyinyo ng'ato wacho ni Mount Kenya ok en Okuyu. Mount Kenya en oket nying Kenya e godno. Ok en Mount Okuyu. En Mount ang'o? Kenya. So gimwan wawacho en ni kaka president obro tema mondo olos nyinge. Rach mar ng'ato loso nyinge to onge. But ibro pime, obro bedo gauged kaluwore gi kako timre nadi. Otiyo ne jopiny. Omiyo gima nyalo wacho en ni ji te kaka Jokenya okilo yiene wacho oja party moro oyiene mondo campaign but okil sami campaign to kikiketh gimoro manyalo miyo dhano safa makiny kelnwa shida. Mano miyo kata ka Gen Z ne demonstrate no wacho ni at the end of the day constitution wacho ni yominyalo golgo ker en mana through ombulu. Ok wanya bukre ni wadwa golo ker gi thuoni office. As to king be ne giwacho ni gin faceless gin nameless. Koro kata kigole to ng'ano makawo piny
onge ng'ama nyalo kawo piny. Omiyo juri tarit nyaka higa mar 2027. No, gimomiyo wan gi multi-party democracy. En ni ka gimoro timore marach, you are allowed to say it. Niwach mano be manyalo tero ji to speed to ensure ni nitie balance. Ok wan kod chon before 1614 ne wawacho ni wan gi gimiluongo ni state of nature. Maka koso ni wagore agoya. Ne onge ka police, ne onge court, ne onge sirkal. To ne nitie gimiluongo ni the Treaty of Westphalia. Mano okelo arms adekgi. Okelo state, nokelo gimiluongo ni state, sirkal. Kosekelo sirkal, to kelo doho, judiciary. To kelo executive, kama president nitie, obila. To kelo bunge, gimiluongo ni parliament. Mondo kel gimiluongo ni balance of what? Power. Okay. Makwako sana, itera ka yore ma ji dhiye. Koro ji ok gore. Okay. Wadak kaka animals, ma simba riembo manyo wadgi to chamo. So, gima timore en ni wan gi systems ma must work. Doho, parliament nigi tije, judiciary nigi tije, executive nigi tije. Okay. Ng'ama wacho ni ka executive to marach ni to uma mano to onge. Okay. But nyaka wa support sirkal by all means mondo kata ka chieng' moro sirkal moro biro, kata ka sirkal mar gi owegi ema biro, higa mabiro, to ripo gibi kik gibi sirkal to ginwang' niya ni yore ne ji owang'o lam te, ne ji oturo gik moko te, ne ji oketho gik moko, you start afresh. Okay. Nyithindo ok dhi e school. Sani neno Haiti, nyithindo ok dhi kata ang'o. Ok dhi e school. Omiyo ok wanyal chopo that level. Okay. Wewe nyaneno kilo